Emo miyako ni seche ma ker mar Kenya okawo ni maendi mondo mwati godo as a measure mondo mwatiek godo kech. Kipacha ta aneno mana ni kata kitime kamano to onego time kaka jok machalo itimo seedbed moro ma watimo pilot moro mondo wang'i ane ni to obro dhi nade kapok wakele mondo mi koro wapidhgi e puodho mangima. Nikech samoro dipo ka kare onyalo biro kata otieko kata na weche moko mag puodho gita. Akoni kanyo lony manyalo bedo go matut ahinya manyalo miya kole nyaka chunye gi tiendene te. Aonge go mondo mi awach to the detail. And ani awache from the governance to the leadership perspective. Akoni kopo ni nitiere solution midwa kel mondo mi okony piny. Solution no onego bedni nitie kaka ikele bende ok ni iruya dichiel bende mana ni bab.